bedo ni dhi jakom State House ni gi paro mosebedo ka nitie ne chal ka gima ogonyo MPs mamoko mosebedo ka dhigi. Raila en ja Kenya manyocha dwa bedo president to ne ok oyudo thuolo mondo yiere. Yes. Koro en raia kaka jo Kenya mamoko. Kano dhi e State House no luonge kaka statesman. Ng'at mosebedo kotelo ne Kenya e lwenje mopogore mar konyo piny Kenya. Koro kane kingo biro to luonge ana yie kendo dino we oko kata nda winjo marach nikech anga ma recognize Raila Odinga kaka statesman e Kenya ka. Yes. But the main thing manyaka jo be yie ni double speak, yani wuoyo koni gi koni ok bi konyowa. Tiende ni wawuondore to adiera onge wa mane gima wachacha. The members mag parliament manyocho the State House gin thuolo mar the State House dige State House and residence ma president ne ok gidhi neno president kaka leader ma UDA mane madino pogo gi chama mar ODM but dine ne gidhi neno president kaka head of state. Nyaka wa understand mana geno kango understands ni nitiere role mar president kaka head of state manyiso ni ene mo manage all the resources ma develop wa kaka neno koro mi olonwa thurwa Nyanza ka head of state mar ariyo president and head of a political party. Nyiso ni en party leader ma UDA. Dine beni joka odhi oneno president e party headquarter mar UDA, dine gibedo dine winjo beni gibedo chai. To nikech ne gidhi gineno head of state in the State House. Mano nyiso ni State House en property mar jo Kenya. Mbunge mora iwinjo kanyo to wayie. Yes. State House en property mar jo Kenya. Karang'o miyo